Mana kamano nyako Ramogi juang machiegni e nonro mar Gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyako Ramogi juang wakawo thuolo makende mar nono Gaset mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod People Daily. Wamiyi mana siso mar ng'eyo gigo mabende ondike gazede adek montiere godo okinyi makawuono mar mondo mi ine ni en Gaset mane minyalo manyo ibed piny isom e yo makare. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa kata jafwambo marwa mar RMS kae Mano Collins Okaka wadwa kawo thuolo makende mar mi siso mar mi muluma mar mondo mi dhi nyiewo Gaset momori okinyi makawuono machiegni ahinya Okaka e nonro mar Gaset. Erokamano oyawre. Oyawre ni chiwo nade? Chiwo maber mana. Amba chiwo makare. Ang'e ni sani ponono mrima munyalo bedo godo kaluwore kod loch mar Man koro dhi karumo. Emi chako godo yawa. Kata kamano wantiere nonro mar Gaset okinyi makawuono nyako Ramogi juang wachak gi Gaset mar The Standard. Kose king'iyo gazede ariyo gi aneno ka weche magimiyo pek okinyi makawuono gin mana mago machal. Lakini kata kamano ano chagi mar Standard ni kata doko ni weche to dwa chalore. To koro kaluwore kod kaka wach momi pek kaendi ing'eni nitiere wach moro ma kineno to lombo wang'i dong'eni to kaka kuom ranyisi maendi Raila's bombshell ni ajino bombshell en ang'o. To mane magi mang'e ni nyako Ramogi juang kata jogo mohero Gaset kawuono ponono ng'ato ok nowinjo ok noneno weche manyien nyoro okia gigo manotimore Kamkunji kodhi e Gaset kacha to biro kuongo neno weche manotimore to mana kaka waneno kae kaka Gaset mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono Raila's bombshell ka nyaka sani giwacho kae ni jatenda kweth mapingo piny owacho mano sani koro giwacho ni gin ok gibi yango sirikal mar William Ruto ka bende giwacho ni gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto sani koro ogwetao ka bende gidwaro ni onon gigo mabende notimore e yiero mokalo mano mar tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo ka koro sani giwacho ni maling'ling wachone ni Ruto ok noyombo e yo ma ayanga kata e yo maler. Kamano Joyce kaka ing'eyo Migosi Odinga osebedo oko kuom juma achiel mane otimo limbe piny Afrika ma milambo gikone to koro noduogo to kane en oko nitiere report ma nyocha achiel kuom jodito mag Azimio mano jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni nowacho ni kanotwa kod ute fwambo nowacho ni gin kod maling'ling mano migi kod jago oporo moro kotenore kod duoko mag yiero ma higa mokalo. Mano miwacho ni whistleblower. To kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo mar mondo mi wane kata ng'ato kodhi adhia kuma inyiewe Gaset to na it Gaset mokwongo. Mano mar The Standard okinyi makawuono kineno piny kanyo nitiere gigo mabende wanyalo wacho ni gin demands mopogore opogore manyaka sani koro Azimio oketo mar mondo mi gidwaro notimnegi kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo gigo mabende gike oket kanyo e yo makare. Wano wach mokwongo mabende giwacho kae ni Azimio nyaka sani koro kwedo duoko mag yiero mag higa mar 2022 bende koro sani gikwedo kata ok giyango William Ruto kaachiel kod jogo duto mantiere sirikal mare kaka jotelo mantiere pacho kae ka bende nyaka sani koro gidwaro ni ponono giywak nang'o momiyo ok noyaw sava e kinde mabende ne gitero ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik ma pacho ka. Ne gidiero gik moko bura magidwa mondo mi otim kaluwore kod duoko mag yiero ma higa mokalo. Achiel kuom mago meneno oket kanyo no magidwa mondo mi opedhne jopiny duoko mag yiero ayanga mondo ng'iyane to en ang'awa madier mano oyombe yiero no kata achiel nyoro kane ineno aput madadho moko kuom mane gin commissioners mag IEBC achiel kuom kinde mayalo ne achiel kuom commissioners go mano okil kamaloka Donald Kipkorir nyo penjo Abdi Gulie ni ang'o miyo nyaka sani form 34C pok waneno e portal maru. Koro magi gik ma Azimio koro dwaro mondo mi oyange lela ni to duoko ne chalo nade mondo jopiny ong'e nikech jo piny owacho giwegi gini wacho ni duoko IEBC no sepedho mbui margi magi ma Azimio dwaro nyaka sani ok ging'eyo koro biro rita ne ka bende piny owacho biro yie IEBC giwegi biro yie to Azimio dwaro gidwaro achiel ni gini nonro makama kitimo titime gi forensic audit koro en nonro matut ma koro ok ni IEBC dwacho ni biuru en kama endi idwaro jomoko mawuok e pinje ma ok manyalo ng'iyo gini
yo matut mondo koli mondo ngene adiere na chalo nade. To be nyaka sani ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto en be neno wuok ayanga mar duoko telo mar Azimio e kinde ma bende nyegi bago ayanga romo margi e lap makamkunji mano bore Nairobi kaka bende nyaka sani giwacho ni gin sirikal no mar nusu mkate ok gidwa. Ponono jo Azimio omanya yo machielo ma bende ginyalo tiyo godo to buok ma kinde ka kinde gibuogo go sirikal mare wacho ni ok bi miyo oloko pache kata yo mora mora ka bende wacho ni giwe tiyo kod jo Kenya e ketho uchumi ma pacho ka giwe mar mondo mi piny Kenya odhi mbele yo makare kata kamano wach makamano anno komi peke itoboke kata it Gaset mar 6 7 kod 8 wabro ng'iyo wach makamano kadwa ni wang'iyane it Gaset mar 4 mana ka wadhi e it Gaset mar 4 mar Gaset ni mar The Standard okinyi makaune it Gaset mar 4 nyaka sani koro wanyalo wacho ni mago jolony sani koro giwacho ni chenro mabende idwa keti mar mondo me sani koro ne kaka ichoko omenda mar okumba mar thieth mar NHIF ni sani koro idwa loke mar mondo mi kiko bed ma ng'ato choko wuon to bed mar ng'ano ma ichoko e anyuola giwacho ni en gino maponono ok bitie yo makare ni ok ni kaka insani Joyce ni ne ma ing'adi omenda mar okumba mar thieth ni to koro odi kanyo koro ichoke kiot ok ni iketo tingni kuom ng'ata achiel jolony wacho ni gini ok nyal miyo kata bi bero chenro mag thieth ni mar familia yuto ok chalre ok romre bende ibodo ni ng'ata achiel e familia mar ji kata bich ng'ata achiel kende man gi tich koro kiketo gini ni koro un kaka familia wadwa ni uchoko kaka familia ing'ado omenda ni kaka familia gini ok nyal chopo chenro mag thieth e wang'e yo makare koro aparo ni en gima onego bed ni twake mondo owinji pach ji duto ahinya to kuwuok kuom jogo ma winjore bed ni ing'ado omenda ma kamaendi kata ka bed ni en ni an kaka ng'ata achiel matiyo ni kose kaka familia kaka joot monego bed ni ng'ado omenda ni aka bende ko wang'iyo mana kwa nyalo mana ng'iyo kaka agucho omenda mar NHIF osebedo katiyo nyaka sani wang'eyo ni kaluwore kod nonro ma bende otim kaluwore kod pach jolony bende wantiere kod ji maderom milion 15.4 ma nyaka sani ondikore kaka jogo monego bed ni chulo okumba mar thieth mar NHIF to nyaka sani wacho ni ji milion 6.7 kende ema chulo omenda mar thieth mar NHIF wanno kanyo kamano pogruok maduong' ahinya kaluwore mana kaka isewacho ni ponono yuto mar ji ok ni makare omiyo koket gini mar mondo mi obed e anyuola ma ok ni ng'ato ka ng'ato chulo kien nyalo bedo mapek ahinya wantiere kanyo kod omenda maderom bilion 61.53 mano omenda ma bende ne ochoki mano mar NHIF e higa mar 2021 ka bende wantiere kanyo gino ma bende sirikal mar Kenya Kwanza dwaro sirikal mar Kenya Kwanza dwaro ni omenda maderom bilion 200 mar mondo mi ochoki higa ka higa e bo sirikal margi mano kokalo okumba mar thieth mar NHIF ing'e made gipenjore ni ang'o miyo kuom ji milion 15 milion 6.7 kende ema choko milion maromo 9 gi wiye kamaendi gin kanye mano ng'en mono penj kapok chope paro mar ni koro gido ng'ado omenda minido koro kawe kuom ot ka ot moloyo kawe kuom ng'ato achiel ka ng'ato achiel mabedo man kata kod tich kata mondikore kaka e chenro mar thieth karo okumba mar thieth ni apano no gimanye ne to jo amiyo milion kadhagi ginto gin kanye momiyo nikech omenda ni ginyalo yudo ka en bilion 200 ginyalo yudo ka giketo chenro makare mar fwenyo ni ji milion modhuro gi ginto gin kanye to gindikore ato bende wach makamano kaluwore kod jolony giwacho ni ponono ok biting'o malo chenro mar yudo thieth e nengo moyueyo mane bwo chenro mar sirikal mar universal health coverage ka bende wang'eyo ni weche go mag thieth gin weche ma bende nitiere machiegni ahinya kod chuny jopiny kinde duto gidwaro ni ka ponono ng'ato tuo to giyudo thieth e nengo moyueyo maonge ng'ikruok moro amora kata kamano rita ne wane ni sirikal mar Kenya Kwanza biro timo ang'o ahinya kotudore kod wachni mar okumba mar thieth mar NHIF kwa dhi mana mbele mapiyo okaka it Gaset mar 5 nyaka sani koro doho kwa nyalo mana ng'iyo kae doho sani koro
ochiwo ayie mar mondo mi bengi mantiere pacho kae mar mondo mi kaponono intiere omenda ma igolo kate bengi kitero ng'we yamo mari to nitiere pesa moro ming'ado. Gini nochak kete tima kochakore dwe mar achiel higani kama ng'en tinde e simbi kaindi nyalo bedo abeda kaini to bank ilodho pesa e bengi iluonge ni mobile banking. Mobile banking. Inena kaindi to idi adia to kamano to chenro dhe nyime. Koro ntiere omenda magisebedo ka ijuogo in kaka wuon be in kaka ng'ama nigi agulu moyawo agulu mar kungo mari kod bengi ntiere kaka sama itimo kizungu wacho transaction kigolo omenda e bengi mari agulu mari kikile simu kaendi idoro kata ne ng'ato mantiere gi M-Pesa gik machalo kamano ntiere omenda mijuogi. Koro ntiere jalo manodhi e do mane dwaro mondo ochung chenro ma kamaendi kowacho ni omenda ni onego be ni ijuogo kind bengi kod Safaricom maen kambi magolo machiwo chenro ma kamaendi tok ni an kaka ng'amoyawo agulu kod bengi ane makori juoga ambi chakijuoge wiye kaendi. Koro aparo ni en gima pek nikech parane igolo pesa e bengi mari pesa mari mikano igolo bengi mari ikele simu kaendi ong'adi ka ngichak igole simi ka ido tere ne mama kata nera kamoro dala koche idoko riore simu kindi ichaki juogi to bing'eni chenro ma kamae wanyalo wacho ni kinde mane midhusi mar korona boche pacho kae bengi mopogore pacho kae nong'is mar mondo mi omenda ma kamano mijuogo mar mondo mi ogol oko nikech wang'eyo ni kata e kindego maponono nigolo pesa kowuok e bengi mari kikelo e simu kitiyo kod simu mari kigole account ni mar bengi kikele simu ne onge omenda mora mora mijuogi kamano bende ne timore kigolo pesa mintiere go e simu kiketo e account mari bende onge omenda mora mora manijuogi to nyaka sani koro chenro ma kamagi dhi duoga kiani magi achiel kuom pek ma jo Kenya nyalo bedo ka winje kinde mabiro mbele kalure ni ang'eni jo Kenya to ero gige nono kitimo gimoro no wacho ni we aorni kowuok e bengi kalure ni onge gimijuoga kacha nikech ng'en adiere to gole e bengi achiel kachiel kigole bengi kitere M-Pesa ne yotga nikech onge gimoro mane ni nduso wi kanyo matin to kodi sani koro ing'e nyaki winj pek nyaka koro winje pek moro matin kata kamano wang'e ni bengi mabende wantiere gode pacho ka gitimo ohala ok ber ka giloka ohala mar lala kinde duto kata kamano kaka kwadhi mana mapiyo it Gaset mar 6 wach mabende Gaset mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono nyaka sani koro gin mana kaluore kod romo mabende Azimio la Umoja nobedo godo Kamkunji mano odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro Raila podi wacho ni Ruto ok noyombo mano Raila wacho ka bende koro wacho ni nitiere gigo mabende gidwaro demands mabende koro gidwaro ma koro wanyalo wacho ni manyien mabende koro gibiro godo kopogore kod mamoko mabende ne gisechiwo ne sirikal mar Kenya Kwanza kinde mokalo. An kipacha aneno ni osechakore achaka ni mar gigi king'iyo jatend piny Kenya kore kocha embo chung motegno wacho ni gima jogi dwaro ong'eyo to jogi wacho ni gimi paro no wadwaro no to kien wanodo mana ne wang'e ni tang'o mano timore yiero maduong' mokalo to aparo ni gigi mondo mi gichope wang'e bro bedo matek koro bro bedo mana ywaruok nikech king'iyo ka Azimio ose bal kod ose kwedo yiero duoko mag yiero ma higa mokalo giwacho no ginyal yango jatend William Ruto kaka jatend piny Kenya mano yier e yono ma uyanga to mai ng'ama side nitie loch embo wacho ni gik mudwaro go to kapar ka bro timore iparo nade ka biro chuno ni nyaka ka gidwaro mondo ji odhi nyime yo mokwe biro chuno ni nyaka ji ariyo gi obolre kweth mar Azimio obolre kweth mar piny owacho bende obolre wacho ni Kenya duong' moingo wawegi waneno gimo nyalo timo mondo chenro mapile odhi nyime kaka pile to kwanyalo mana ng'iyo moko kuom gigo mabende Azimio la Umoja mago kaka neno ka Gaset mar The Standard ondike okinyi makawuono gin gigo mabende otudore kod gik ma Azimio bende odeclare kwanyalo mana ng'iyo kanyo iwacho gi kanyo ni Azimio kata Raila's declarations mano kwa ng'iyo kanyo mokuongo mana kaka wasewacho ni mar mondo mi okwedi
kata othicho ko yiero mar higa mar 2022 bende mar mondo mi jo Kenya kik yie kod jatend piny William Ruto kaka jatend piny kaachiel kod sirikal mare. Ka bende nyaka sani koro giwacho ni gigo duto ma bende notigodo e yiero mano mar higa mokalo mar mondo mi otimnegi nonro matut, kata kanyo ma bende wacho ni audit by an impartial body, ponono duol ma ok wuoge pacho kae kata mano ma wuoke pinje maoko kata mano ma onge tudruok moro amora kod sirikal mar mondo mi one kaka nyalo dhi e yo makare. Ka bende nitiere wach moro kae ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni bende kelo gwenyruok e paro, mano kotudore kod yiero commissioners manyien mag IEBC ma bende nyaka sani koro Raila dwaro ni jatend piny William Ruto owe chenro moro amora mar dwaro walo jogo ma bende biro pongo lemo kaka commissioners mag IEBC en kien kaluno nego be no yiero committee kata put mar jokanya 7 ma bende biro bedo ka yiero commissioners manyien mag IEBC. Ka bende promises kata singo mopogore ma bende wacho ni sirikal mar UDA osebedo ka chiwo ne jo Kenya koro giweyo, giwacho ni mago singo maonge tiendgi kata maonge ndachgi. Ka bende koro giwacho ni wechego mag chulo usuru maponono wacho ni oket mang'eny ahinya ne jo Kenya bende gidwaro nogoloko. Ka bende koro wach mogik gidwaro ni sirikal mar Kenya kwanza duto ogwetao. In kipachi kum gik ma Azimio odiero kanyogo ere mi paro ni nyalore ma Kenya kwanza nyalo yie godo? Kenya kwanza be no oseduoko jogi to bende kwa neno wach makamae kwa ng'iyo mana it Gaset mar 7 kwa nyalo mana ng'i it Gaset mar 7 kae nyaka sani bende koro wasewacho ni jo Kenya kwanza oseduoko wach makamae. Kenya kwanza wacho ni gin ok gibi yie kod gimoro amora ma bende jo Azimio ng'isogi. Giwacho ni nyaka sani onego be ni koro giyie mar mondo mi jo Kenya odongre kalure ni yiero en gigo ma bende nyaka sani ne osewach. Ka bende kwa ng'i it Gaset mar 7 kayo kaka bende koro penj kamae ni bende ma en achiel kuom gigo ma bende Raila temo tiyo godo mar mondo mi oduogi obed kaka jatend puoth mapingo piny owacho motegno. Ng'eni koro chalo ka gima oroch kendo koro oduogo ka konyilni mondo chak ng'wech manyien. Kineno kaendi higa 1997 nyaka kawuono Migosi Odinga osebedo ka keto ga piny owacho mantiere telo tesre higa 2008 tok yiero ma bende ne kod tulo neno kaka ne oketo piny owacho mar Kibaki tesre 2013 bende mana kamano 17 mana kamano kendo sani be mana kamano. Koro penjo maduong' en ni to bende gini nyalo chope wang'e en ang'o ma gikone dwaro makamagi biro nyuolo ber mane kata olemo mane ma dwaro makisani koro gidwaro mondo okete e tim kata mondo mi piny owacho mar Kenya kwanza okete tim mondo mi chenro makare odhi nyime. An gi pacha paro ni achiel kuom gik ma kuom ranyisi mane gidiero ka gindi gima nyalore ma ang'eni kata jo Kenya sani winje pek en weche mag usuru no kende ma ponono ginyalo ng'iyo kaka ginyalo konyo. Ka ginyalo konyo wach usuru kaendi to jo Kenya be bo wacho ni adier sani to usuru ni to do osigo mar usuru do hinyowa wang'iyane ma to pano wanyalo chung motegno mondo wawinji. Nyaka sani wang'eyo ni jod burago ma bende nitiere duon bura mar Jubilee wang'eyo ni nitiere riwruok mar Azimio la Umoja ne gibago romo kod moko kuomgi no bago romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. Nyaka sani moko kuomgi koro wacho ni gin ok gibiriwo lwedo Azimio e kinde ma bende koro wanyalo wacho ni giyware kod sirikal en ywaruok makoni kod kocha ma bende sani koro gintiere godo gi sirikal. Ing'eyo ni siasa iwacho ga ni embassy ni koro dong watieko. Adwani wadhi mana mapiyo pi it Gaset mar 10 kaka bende madwani watiek godo Gaset mar The Standard okinyi makawuono. It Gaset mar 10 wantiere kae kod jogo ma bende nyaka sani nwabedo kod Chebukati 3 kaachiel kod Cherera 4 ka bende nyaka sani nitiere commissioners mane gin commissioners mag IEBC mano Abdi Gulie kaachiel kod Boya Mulu ne gichopo e nyima put ma bende nochuogi mar mondo mi onon wach commissioners 4 mag Cherera 4 ma bende no balo kod duoko mag yiero mar jatend piny Kenya. Nyaka sani koro Boya Mulu kaachiel kod Abdi Gulie sani koro wacho ni Cherera 4 ne dwaro chuno
mar mondo mi onuo yiero kaluore mano yiero mar duoko mag jatend piny Kenya mano yiero mar dwe mar 8 higa mokalo magi kaluore kod malingling mabende nyaka sani wanyalo wacho ni wuok kaluore kod kaka idayo dhoggi e nyima aput mabende nochuo kanyo mar mondo mi onona tie wach adieri mar wach. Abdi Gulie en achiel kuom commissioners ma yande tayo duolo mar IEBC kachiel kod Boya Molu. Nyoro naluwo chenro ni kanya ntiere meso mar choko weche manyien. To onge ka gima manyien ma Boya ma Abdi Gulie wacho ma bende jo Kenya okong'eyo. Nikech ji duto te jogo motendore kod IEBC kochopo e nyim kamati ni kaka Putin mitayo kod Justice Aggrey Mchelule gitetea gidokne mana duol mar IEBC. Onge ga gimoro ma IEBC notimo ma gikwedo ni kanya to nwadhi marache. Gidokne IEBC. Omiyo gini wabro ng'eyo ni gombo ng'eyo ni ang'o manotimore Bomas. Kata kamano gikone wabro ng'eyo ni ntiere jok mane dwaro mondo lok duoko, ntiere jok mane dwaro mondo tim kama indi wan nok duoko mane landi nok gin mane osepuodhi gik ma kamago. To piny maduong' ma jo Kenya dwaro ng'eyo ni bang' romo bang' dadho jogi duto gikone to en ang'o ma put ma kama en olemo mane ma wabro yudo. Mane piny maduong'. Kanya kasani bende gilieko ni commissioners 4 go mag IEBC mago ma bende idendo kanyo ni Cherera 4 mano motingo manen jalup commissioner mar IEBC Juliana Cherera wantiere kanyo kod Justus Nyang'aya kachiel kod Francis Wanderi gi Irene Masit manyaka sani Irene Masit ema pok nogwetao adek mamoko to nosegwetao. Giwacho ni malingling nitiere kaka ne giromo e magawa moro gino momiyo ponono ne gidwaro ni kik land duoko kod Chebukati. Kata kamano wageno ni apudno mano mar National Security Advisory Council biro neno kaka timo nonro matut mar mondo mi jo Kenya ong'e adiera mar wach nikech ang'e ni wach ma kamae pod chando chuny jo Kenya. Ywaruok ma kamagi wuok kanye ere kaka inyalo tiekgi. Kawuono en odiochieng' Chebukati. Koro winjo ne en to kaka jakom. Owachang'o. Adwa ni wakete gi Gaset mar The Standard. Ang'e ni sai madhinwa mapiyo piyo weche mag tuke bende pod nitiere Gaset mar The Standard kanye it Gaset mar 40 mago wechego mag Arsenal kata kamano kaka ok dwa na mul kanyo inyalo mula we kanyo nikech ang'e ni ok ber kwa chiero gigo mabende chiegni chango. Ka wadhi Gaset mar Daily Nation okinyi ma kawuono Gaset mar Daily Nation bende omiyo mana peka ywaruok mabende nyaka sani koro neno e kind kweth mapingo piny owacho kod sirikal. Nyaka sani wang'eyo romo mar Azimio mabende notimore Kamkunji Raila noloso Ruto bende oduoke magi weche ma podi Gaset menyo weche ma jopiny nyalo gombo ng'eyo mar winjo. Ang'eyo ni nyoro ne giloso ang'e ni odiochieng' ma kawuono ema koro ang'e ni jood bura kweth mag Kenya Kwanza kweth mag Azimio koro bro chako ng'en twak nyoro nyo omok mana mach nyoro koro kawuono koro imedo yien koro bunya nento Kenya Kwanza angewacha odiochieng' ma kawuono Azimio kangi Kenya Kwanza seloso Azimio to bro wacha nango. Wach makamana no ka Gaset mar Daily Nation nyako Ramogi jango miyo peke it Gaset mar 6 kachiel kod mar 7 makmana ni gichal kod mago mantiere The Standard. Wach maneno kopogore Gaset mar Daily Nation okinyi makawuono adwa ni wang'ia ne it Gaset mar 5 mar Gaset ni mar Daily Nation nyaka sani mana kaka wasewacho jatend piny William Ruto igeno ni biro loso panel mabende biro neno kaka walo kata yiero jogo mabende biro telo kata biro pongo lemo kaka commissioners mag IEBC. Kanya kasani wacho kae ni jatend piny William Ruto biro loso aput mar jokanyo 7 mabende biro bedo ka recruit kata ndike tich commissioners 6 mag IEBC kachiel kod jakom margi. Gino mabende nyaka sani jo Azimio ok dwar kata matin. Nyocha nen odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nyoketo koke lokruoge mag chike manyicha okadhi kod od bura mano IEBC Amendment Bill 2022. Public Service Commission koro nigi thuolo mar chiwo chwalo nyinge ji 2
mokwongo ma en ng'ama miyo kod ng'ama dichuo ma ibiro chwal ne aputni. Kuom ji ariyogi ibiro ng'ini to ng'ama nyalo bedo jakom kata ng'ama nyalo bedo jakom mar duolo mar IEBC. Nitiere kamati mar od bura ma bende ochung'ne chenro ma kamaendi ma nyingegi ibiro wal jok ma biro bedo ni dwaro lemo mag bedo commissioners mag IEBC. Ubiro oro kwayo magu, ibiro dadhou, bang' kamano to nyingegi kose dadho jogi, nyingegi biro kaw to ipedho e nyim od bura iwacho ni magi jog mane waneno ka oromo lemo ma kamagi. Itero negi jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya ng'iyono ke sawa. Magi gin bas ago tik. Ka usepuodho nagi ago tik. Taparo ni Azimio achiel kuom dwaro ma Azimio ne wacho ni nyaka keti ne dwa ni chenro makama ochungi. To gadi to nosewuok. Nosemako mach. Osenojong weche dhiga. Kora kia ni ibiro chunge kosechopo ahero kosebo tim nang'o nikech an kaka neno ni Kenya Kwanza gin gi dhiga ma gine tich gine gidhi mbele gi tijgi ma gigi bono mana chap to giserumo. Kora kia weche mag yiero mag IEBC gi ka be nitiere ywaruok mabiro bede. Akanya kasani wang'eyo ni jogo ma bende biro pongo lemo kaka commissioners mag IEBC mana kaka osewach ni mano e achiel kuom gigo ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni tek ahinya pacho ka gibiro bedo kama tek matamra gi nono kalore ni kochakore bedo jakom ka achiel kod commissioners mamoko auchiel mag IEBC gibiro bedo kama tek ahinya to yiero mar higa mar 2027 kama kinde ka kinde 27 wanno ka kinde ka kinde wanno ka weche mopogore tuche kindego mag yiero miyo jogo ma bende biro pongo lemo mag commissioners mag IEBC ka achiel kod jakom gin jogo ma bende nyaka ikre ne tich matek ahinya e kinde mabiro mbele kendo nyaka gibed jogo ma bende chunygi tek ok ng'ama yom mokalakalaka ka dwaro chuny motegno. Aneno ni wadhi nyaka it gazet mar 8. It gazet mar 8 mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro wang'e ni piny Kenya osebedo ka temo kedo kod landruok mar tuo mar ayaki kata kute mag ayaki e pacho kae. Nyaka sani omenda madirom bilion 2.6 oket tenge mar mondo mi okony e kedo kod kute mag ayaki mano e budget ma bende ochwal kata budget proposal ma bende ochwal e pacho kae. Ka bende nyaka sani iwacho ni nyaka sani omenda makamano biro konyo kaluwore ni nyaka sani wang'e ni nitiere yedhe mag kedo kod kute mag ayaki mimiyo ga piny Kenya kod jochiw kony. Wang'eyo ni yedhe makamago nyaka sani odok chien. Omiyo ma en okang' makare ahinya kendo biro konyo ahinya e keto piny Kenya e medo kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Iwacho ni kony moyudo kuwuok e pinje maoko e kedo kod midhiero ni mar tuo mar kod kute mag ayaki en atamalo 90 mag omenda mago mag kony. Koro ng'eni gini ok wanyal piny Kenya ok nyal kedo kode kende nikech en gima dwaro sir motegno kaluwore kod chenro mag thieth ma ng'ano man kod kute mag ayaki owinjore ne yudo nikech inyalo kaka ing'eyo nitiere ga yien ma imuonyo kichako wuoth mar kedo kod kutegi ok en wuoth mayot odwaro sir motegno nikech ikedo kod en ngima ni nitiere kamoro ma kokikedo kod kutegi yo makare ahinya kisekawo chenro chako wuoth mar muonyo kata yath okiwe koro yadhegi nyaka owinjore bed ni iyudogi e thuolo makare sami dwarogi mondo mi gigi timre duto omenda nyaka bed mana ma kore lach mondo mi ojol chenro ma kamaendi. Akabende nyaka sani wacho ni piny Kenya osebedo gi nyalo mar duoko piny jogo magamo kute mag ayaki kod atamalo 68
mano kata ka thoe mabende osebedo ka mako jogo modak kod kute mag ayaki nyaka sani bende waseneno ka jogo matho kalure kod kute mag ayaki bende odok chien manen kalure kod ong'ala manyime mabende piny Kenya osebedo ka keto mar neno ni oked makare kod kute mag ayaki. Adwa ni watie kod wach mantiere it Gaset mogik mar Gaset ni mar Daily Nation okinyi makawuono. It Gaset mogik mar Gaset ni mar Daily Nation nyaka sani koro jotije mag piny owacho mago civil servants nyaka sani koro mednegi omenda mabalang' mabende ichulo gi kanyo kaka omenda mag udi kendo no kanyo kokete yo makare kalure kod job groups mopogore opogore mabende ji manitiere mantiere job groups makamago omenda mabende omedgi kuma pimo kod magi sebedo ka giyudo kod medruok mabende gibiro bedo godo. Wanyalo wacho ni en wach maber ahinya. En wach maber lakini omenda ni to bende opuot onge koro Joyce ka okay job group A omenda mane mar kar jot mare nen 3,000 koro ongawe chopo 3,700 ere kanyo pogruok ting'e ngima ma Nairobi nitiere jogo ma bende yuto e yo makare ka ng'eyo jogo mantiere job group K gin margi owuok e omenda 10,000 nyaka 16,500 gin kalure kod job group nikech wang'eyo ka jogo kwatiyo kod ranyisi jogo manitiere e job group A gin jogo moting'o derepe wantiere kanyo kod jogoro mano miluongo ni personal secretaries wantiere kanyo kod jogo mabende gin cleaners kata jogo maponono konyo e keto lere apise mopogore opogore wantiere kanyo kod nyaka joote gine magintiere job group mar A gine makoro medgi wanyalo chono medgi 750 kende otin but pod ontiere kuma nyalo konyo otin Joyce otin awacho chadier otin kaka adwa ni sai madhinwa mana mapiyo adwa ni wang'iya ne Gaset mar People Daily okinyi makawuono People Daily bende kane wang'iyo wach mar romo mar Azimio bende mane gimiyo pek kalure ni mano e wach mabende nyaka sani mane wach maduong' mabende notimore odiochieng' manyoro kata kamano wach makamano ne waseng'iya yange Gaset mar Daily Nation kaachiel kod People Daily adwa ni wang'iya ne it Gaset mar ariyo mano mar Gaset ni mar People Daily okinyi makawuono it Gaset mar ariyo kayo kaka wang'eyo ni odiochieng' manyoro skunde mapachoka nochako yepo ayanga odiochieng' manyoro kanyaka sani koro gino mabende People Daily ondiko kayo makare ni nyaka sani koro jonyuol giyuak ahinya kotudore kod nengo mamalo mag gik maginyiewo ka nyithindo dok e skul ka bende giwacho ni kata obedo ni kalenda mar somo odok e wang'e makoro nyithindo yepo dwe mar achiel higa ka higa kata higa manyien to garama mag gik maginyiewo to pod ni malo mano kochakore uniforms kochakore buge kila kitu nitiere malo ingeni piny owacho nyocha owacho ni gibro chwalo omenda maromo 15,000 ne nyathi ka nyathi ma tayo chenro mag somo e skunde mag piny owacho mago ahinya to mago mag secondary mago junior secondary school lakini ting ma pod jonyuol ni godo kotenore kod weche mag somo ok en ting mayot aparo ni piny owacho kalo migawo mar somo owinjore bedane piny mondo ogane turbin malong'o ong'ene to ere kaka wanyalo keto duoko nengo mar somo piny mondo mi nyithindo duto te mo oseromo ka osechopo higa mar donjo e skul kata dhi nyime kod chenro mag somo magi oyudo thuolo ma kamae nikech Joyce in kiparo ni kata nyithindo kata 2 kata 3 mantiere skul to gik midwaro uniform kende kapok ng'iyo kata buk uniform kende yudo ni uniform full sweater shirt nyaka wuoche edi gimoro 4,000 to boki nyiewe ni en pea achiel inyewe pea kata ariyo to imano nyathi achiel pok ng'iyo buge pok ng'iyo ang'owa aparo ni ka indito nyaka piny owacho ne ng'iye malong'o en kalure kod pek mar ngima mabende sani ngima pek godo kalure ni uchumi mapacho kae bende ok osebedo mang'eny yuto mag ji osebedo ka dok piny usuru mabende juogo ji bende medore matamra gi nono mage mamedo jonyuol pek matamra gi nono ka bende kwang'iyo kata obedo ni gimor ni skunde koro ibiro bed kiyawo Januar to koro podi midhiero gintiere godo kalure kod pek mar ngima wach machielo mabende ne waneno kotimore mane it Gaset mar 3 mar People Daily okinyi makawuono wach mano timore nyoro ka dhowath nam chumbi kama bende jod bura
nodhi e romo margi. Nyaka sani koro giwacho ni onge omenda mar CDF mabende osedonjo e agulu margi. Ka bende koro giwacho ni onge retreat kata romo moro amora mabiro timore Mombasa kama gintiere nyaka giyud omenda makamago. An gi penjo achiel. Samne jod bura wuok Nairobi ka gidhi Mombasa. Ne ok ging'eyo ni omenda mar CDF pok ochwal. Mago penjo makoro wanyalo bedo ni wapenjo nikech wang'eyo ni ka gintiere Mombasa kono. Wuog Nairobi ochul negi ot magibiro ninde, ang'e ni omenda mabalang' allowance bende biro bed kimigi. Magi nyalo bedo ni gin mana koko magigoyo mar mondo mi gium wang' jopiny kosenam. Nikech unyalo wuok ne kada giwacho ni gin joratiro wacho ni wan ok odhi romo Mombasa no kapok oketunwa omenda mag CDF. To usewuok ka muchopo Mombasa moseng'ad ni hotel oseng'ad breakfast ing'eni dhi kargo abal gidhi winjo wega kuro to giwacho ni koro nyaka sani giwacho ni skunde oseyaw e tam mokwongo omenda mag CDF machiwo ne nyithindo moko basari pod onge. Giwacho ni wach makama pok notimore. Ging'e akia ni ma nyalo bedo ni gipimo wijo Kenya kose gitimo na gipimo wiwa ne gitamra tama gini kapok ne giwuok Nairobi kwacho ni wan retreat mundo tiegruok mundo terwano ok wadhiye gimomiyo uru CDF. Koro kwang'eyo to usechopo Mombasa ginyiswa ntiere ga onyoga ntiere ga jama moro onyoga wacho ga tinde onyoga wacho ni wato si chinga bwana. Andani watie kod wach mantiere it Gaset mar abich. Mano mar Gaset ni mar People Daily okinyi makawuono. It Gaset mar abich bende nyaka sani nitiere counties moko mago counties maderom 16 manyaka sani wachore ni pok oyudo omenda moro amora kowuok e aguch omenda mar sirikal mamalo. Mano ka giwacho kanyo ni koro miyo pek e counties makamago ok nyal tiyo makare. Nyaka sani koro wantiere kanyo kod counties 16 ma pok oyudo omenda moro amora kowuok e migawo mar omenda e pacho kae. Ka bende nyaka sani giwacho ni counties makamago kochakore dwe mar 10 higa mokadho pok oyudo omenda moro amora. To kwang'iyo ni gin counties kaka mage wantie counties makamago e yo makare kwa nyalo mana dok piny matin. Wantiere kanyo kod counties go oting'o ka counties county mabaringo wantiere kanyo kod Kilifi, Lamu, Machakos, Makueni, Marsabit kaachiel kod mamoko kaka Migori, Nakuru, Samburu, Tana River. Gin counties bora kaluwore ni pok giyudo omenda moro amora kowuok e migawo mar omenda chakre dwe mar 10 higa mokadho. Ingeni kopogore kod omenda ma ichoko osuru michoko piny owacho mag counties. Piny owacho mag counties oketo geno magi ne chenro mag dongruok ka gitiyo kod omenda ma ichwalo negi kowuok e agulu mar piny owacho mamalo. Omiyo kata doko ni gichoko osuru piny kocha bende kata kamano mondo mi chenro mag dongruoge ochope wang'e e piny owacho mag counties nyaka chwal negi omenda. Omenda kodeko ema yudo ka ntiere jotich ok chul chenro mag thieth chenro mopogore opogore ok chope wang'e. To bende kuom counties gi ntiere ma bende ichwalo ga omenda gi to omenda gi chak idwoko ma ok otigo. Tidhier ni e county mangima ere kaka unyalo koso tiyo go omenda morunu ma kendo idwoko e agulu mar piny owacho. En wach ma bende inyalo bedo ni nyayo penjo makoni kokoyo kaka gikanye madwani wati godo nonro mar Gaset. Kalura neno ka welo ma bende Cleophas Oluoch biro bedo godo sedonje studio kai wach ni mogik ka waloro nonro mar Gaset okinyi makawuono. Ana onge gima thoth kawuok kaendi kora timo mana ikruok kochakore saa 5 nyaka saa 10 antiere mesa mar choko weche manyien mar Ramogi FM. Koro kona mongwa tudre kod jawinjo kawuodich makawuono wadhi luwo chenro mar dadho magin commissioners mag IEBC. Mondo gimi waler to ang' manotimore ombe udwa ng'eyo mondo wakete it jopiny obedi ka ong'eyo ni magi gima manotimore to ang' manomiyo ne gitimore kamano. To bende mana kakisewacho kawuono mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati ema bende biro chopo ayanga e nyima kamiti makamano mar mondo mi odadhoge. Nyakora muge jongi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar Gaset okinyi makawuono. Gaset momori e kin People Daily, Daily Nation kaachiel kod The Standard. Inyalo manyo Gaset makamano ibed piny isome yo makare kalore ne wami mana siso mar ng'eyo gigo mantiere Gaset. Yena mar mondo mi akaw yo matin gi sani tok yo mar wanyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.